Freda Omenye en kaka jalony e wechego mago mag chano bombe. Lek ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo mano mar keto piny Kenya obed e kind pinje ma uchumi margi odongore kendo bedo pinje mokwongo e pacho kae. Be niparo ni en lek makare, en lek mwanyalo wacho ni biro bedo kachopo kare ahinya ahinya to e thuolo mano mar higni 30 mabiro kochopo kanyo higa mar 2055. To in kaka jalony e wechego mago mag chano bombe, wanyalo wacho ni seche moko piny Kenya owinjo bed ni chanore e yo machalo nade kata chandruok mane mowinjo bed ni ikete bombe ahinya to bombe madongo kaka Nairobi ka maneno ni kata wachopo 2025 ka wan first world country to lokruok moro maduong' be ninyalo ne. E lek mar jatend piny William Ruto en lek manyalre. Gima wasebet kwapenjo ga en ni to ilek aleka koso bang' lek no nitie kaka onego bed ni itimo mpango kaka chenro monego bed ni iketo mondo eka lek no ochop kare. Nikech sani kaka Kenya ne wan gi lek mane Mwai Kibaki omiyowa mane jatend piny ne nie sirkand no mar Kibaki mane lek mar Vision 2030. Kendo lek no kineno kaka ne sirikal oketo chenro mare, noket jok mane ng'iyo sigingi mopogore opogore mag lek no. Ka ne en yuto mag piny, economic development, ne nitie jok mane ng'iyo kanyo. Ka ne en siasa gi kaka sirikal tiyo, ne nitie sigingi mane ochung' ne mano. Ka ne en kaka piny onego bed, jopiny onego bed ni dongre, economic development, ne nitie jok mane ng'iyo mano. Bas iyudo ni bang' mano, kane oseket lek no, mpango no maber, bowacho ni mae lekwa ka jo Kenya duto, mae kama onego bed ni wachope. To mar ariyo, lek no nokaw then otere e migepe mopogore opogore. Koro migawo ka migawo ne ng'iyo kaka ginyalo konyo lek no mondo ochop kare. Bas sirikal nokawo mano kendo okete plans ma waluongo ni mid-term economic plans, magi chenro mag higni madhi 5 kama. Bas eka lekni obiro abira piny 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 nyaka ochopo kamokete annual development plan ma en chenro mar higa achiel. Koro iyudo ni mae chenro ma budget wuokie. Koro iyudo ni lekni kaka nopange owuok e budget gi projects ma sirikal timo bodhi omakre gi lek maduong' malo kucha. Koro ma wacho ni gigi nyalre, lakini gima duong' en ni kiseleko to onego bed ni iketo chenro mopogore opogore mondo lekno ochop kare. Nikech Chenro mopogore opogore mage mowinjo bed ni iketo mondo lekno ochop kare gi sani? Nikech ang'e ni kinde duto koloso to mano e gima okwongo ok nyal koso mok owuok e dhoge keto piny Kenya obed first world country. Chenro mage mowinjo bed ni iketo te chenro ma kamago? Wantiere kod bombe kaka Kisumu, wantiere kod Nairobi kaachiel kod Mombasa gi Nakuru bende sani wanyalo wacho ni en achiel kuom bombe ma bende dongore. Bende king'iyo kit kaka bombego nitiere, bende gintiere kod rang'iny mano mar rwako kwan ji mathoth mar mondo mi gine kaka gin bende ginyalo ting'o malo uchumi maggi? Kapok waloso e weche mag bombe gi, wang'iye lekni mondi matin. Nikech ing'eni kaka ji, kaka oganda, wanyalo leko kaka wahero. Wanyalo wacho ni lekwa ni en mar gero nderni. Wanyalo wacho ni lekwa ni en mar ting'o ji duto. Wanyalo wacho ni lekwa ni en mar yuto mar ji mondo obed malo. Wanyalo wacho ni en lek mok wadwa ni nyathi ok dhi e skul. Onego bed ni wawinjre e lekni mondi. Bwawach ni wan ma magi e gik monego bed ni watimo. Nikech samoro inyalo yudo ni igero barabara mang'eny to gimokonyigo onge. Nikech ok ning'iyo ni barabara ni bokonyi e yo mane. Kata bombe gi, gimonego onego bed ni wapenjre ga en ni to ang'o mwadwaro e bombe mopogore opogore gi? Ang'o mwadwaro Nairobi ka? Gin jo Nairobi emwadwa ni wating' koso nderni emwadwa ni mondo waket? Ka achiwo ranyisi mar ndara Nairobi ka, wan gi ndara miluongo ni Thika Road. Thika Road no nogere kendo jopiny nohero Thika Road kabisa. To sani Thika Road kinyumri kuro, yande an kuro wigni to ikawo seche 4 kata 6 kimoko e Thika Road kanyo ma mtoki. ok sud. Kaluwore gi jam mani Matiende ni kacha. Lek no ne lek marach. Gima nonego bed ni wang'iyo to ere kaka ji nyalo wuotho e yo mayot. Ma yo mayot no en public transport, ok en ndara. Wanyalo medo ndara to wamedo mana shida mwasebetgo, lakini wanyalo wacho ni ere kaka wanyalo pango bombewagi mondo sama Joyce owuok dhi e tich to kawo dakika 2 3. Mano konyowa nadi? Sama Joyce nie tich, Joyce medo yuto mar boma. Obe omedo yuto mag owuon. Sama Joyce nie ndara, onge gimokonyowago, okelo mana shida. Omiyo magi gik monego bed ni wang'iyo ni yuto mar Nairobi en kanye. Nairobi ni kelonwa pesa adi e Kenya ka? To ere kaka wanyalo ting'o mano malo? Ting'o Nairobi malo ok en na gero nderni. Ting'o Nairobi malo, wanyalo penjore ni to kaponi idwa timo dongruok ni Nairobi ka, to kawi higa achiel eka mondo iyud approval mopogore opogore mag sirikal, mano konyo. Omiyo lek gi king'igi nitie gik maluongo ni physical, gik mitimo ma wang' neno, to nitie gik moko mabe waluongo ni organizational, ma nyaka mago be nyaka bedie. Kore ka gigi duto bomiyo wachop dongruok ma mwadwaro no. Emomiyo kata jatend piny, president, wawacho ni ndara to nyaka wager agera kendo stima nyaka ket, kila kitu, skunde nyaka wager, lakini kwang'iyo lek mane wan go machon chande ne waketo kanyo ni nyaka bedie political pillar ma mano en organization of society.